Ani lungani Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno kabende warwako ote magi lai marwa mar ote machuok ma en Ario Adek auchiel nono nono. Kawachoke ni skunde mathoth e kaunti ma Baringo kadhe achiedh nade mopogore kamoting'o nok mag klese onge mar kombe ma jopuonjre bede kachiel kod onge mag gige somo mamoko. Sub county matiati ema skunde mathoth kale achiedh nade makamagi mathoth gimochuno jopuonjre mondo obede kite e kinde magi somo oko etie yien. Sharon Ongao giler mathoth. Luasi makare mag gode matiati nyalo wuondo ng'ato ni onge achiedh nade e alworane. Kata kamano, limbe marwa terowa e skund primar madoho mantiere division mong'ere kaka Koloa. Skundni manochake higa mar 2014 gi kwan jopuonjre 250 en achiel kuom skunde mathoth e gweng'ni mantiere gi achiedh nade mathoth moriwo nok mag klese. E skundni, nyithindo mantiere grade 1, grade 2 kachiel gi grade mar 3 ipuonjo e bwo yiende ka gibede kite. Nyithindo mantiere grade 4 gi grade mar 5 riwo klas 1 kendo gibedo ka ging'iyore. Jopuonje skundni onge gi kama gibede, okang' mochuno gi loso apise e bwo yiende. Ka jopuonje yudo achiedh nade ka samoro auka nitiere mapek kata yamo mapek, chuno gi mar mondo migiriw klese gi nyithindo kinde ma koth chwe. Caroline Chebutibina, japuonj mar grade 2, wacho ni jopuonjre mawuok e skundni chuno gi mar mondo gibed oko e kite, wirane nok mag kombe, bende gisome bwo yiende kaluwore gi nok mag klese. Kinde ma chieng' reny mang'eny, chuno gi mar dar mondo girang tipo ma ginyalo bede. Caroline medo ni jopuonjre mantiere ka chuno gi mar mondo giti kod bembegi e yor teno bugegi e kinde ma gindiko. Jopuonj mantiere skundni oriwo mana jopuonje 4 mondik kod TSC mapuonjo nyithind ECD nyaka grade mar 6. Nok mar jopuonje ochuno skundni mar mondo ndike tich jopuonjre manotieko klas 12 mochiwore mondo konygi e puonjo. Sometimes tunaita wale wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4 waje watusaidie kama volunteers. Na kwa muhula huu imekuwa changamoto kwa sisi kwa sababu wengi wao wameweza kujiunga na vyuo vikuu. Tukiwa huku tunatumia lugha ya mama kama language of communication. Kwa sababu hao watoto wametoka kule ndani ya kijiji hawajui lugha yoyote. So tunaanzia na ile lugha yenye tunaelewana na wao. Mpaka mahali tumefikia, wanapofika grade ya 3, utapata lugha inaanza kubadilika wakiwa pale grade ya 3 kwa sababu wameanza kuzoea vizuri environment. Na utapata wale walimu ambao si lugha ya Kalenjins waka na changamoto sana. Charles Chasaya ma enja tenjo punje skundni wacho ni achiedh nade maduong' ma giyudo en nok mag kombe gi klese. Owacho ni gibiro gi yo mondo ginywande jopuonjre mantiere klese 2 mondo bed ka ng'iyore mondo chenro mar chwalo somo obed maonge gi ng'ikruok. We have done our best to ensure that learning is going on very well through a system called FaceMe. You will find that we share 2 teachers teach learners using one class. That is, the other learners are facing the other side, other learners are facing the other side. And at the end of the day, we achieve what we have come here for. School machielo mong'ere kaka Natirira ECDE en achiel kuom skunde maonge kod kombe e sub county ne. Kaluwore ni nyithindo masomo kae hikgi pod nitiere piny kendo ok ginyal bedo oko e chieng'. Jal moro nochiwo jot mare mondo puonje jopuonjre odiochieng' ka otieno otiyo gi odni kaka kar nindo. Room ni opog nyadiriyo ka room machielo itiyo godo kaka pong' mar rego mogo. Center ni nitiere gi jopuonjre 22 ka ipuonjogi gi japuonj mane weyo skul e klas 10. Jen Kitilit ma en coordinator mar somo e county ne wacho ne gi jathoro yudo achiedh nade makoni kod kocha kendo chuno gi mar ndiko jopuonje maonge kod tiegruok. Coordinator no medo ni nok mag kombe osebedo ka thiro kaka nyithindo ndiko e kinde ma jopuonjre jathoro ndiko e bembege. Sharon Ongao, Ramogi TV. En wachno malit ahinya sama bende koro ing'iyo dongruok e weche mag somo jomoko